Yesu paki uru. Jomanena kamora mora ma intie. Nyinga en Paulina Koth. An Nyarimbo. Abiro iru kanya dichiel kendo. Adwa ni koro supporta nikech un fans maga. Koro abiro iru YouTube ka mondo supporta. Nitie award manowuok mawa jower ma Nyanza mane wendgi otimo maber. Oyier koro ayudora kuro kaka achiel kuomgi. Koro adwa ni vote na mondo I vote ne wenda mar tho biro ni endi. Koro dhi mana kar message ni kanyo tindiko 23227. Koro kod mara miore namba manyisi no to en GS4 tisend e namba mami malo ma 23227. Tisema na konya Nyasaye mondo gwedhu kotimo mano. Edolo luande wuoyo kodi agwenyi wer Nyasaye ine uno